Osuru Nyakuramogi bad migao mar piny owacho ma ochung' ne ng'iyo weche ma otenore kod kwan oganda e pachoka National Council for Population and Development ka oriwore kod kanisni e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ber mar bedo kod kwan nyithindo matin ma ginyalo rito e yo makare. Jafwambo marwa George Juma miyo ler ewi wachno. Lipot mogol kod bad migao mar piny owacho mochune kwan oganda e pacho kae ma ong'ere kaka National Council for Population and Development yango ni miyo ka miyo e piny Kenya sani nyuolo nyithindo maromo 3. Duol ni mochune kwan oganda kata kamano wach ni gigeno ni kwan mag nyithindo ma miyo ka miyo koro nyuolo e piny Kenya koro dhi dok piny nyaka 2 e kinde mar higni 5 mabiro kaluwore kod puonj ma gichiwo ne oganda mondo koro bed kod familia matin ma ginyalo rito e yono makare. The country doesn't have any policy to say that the people should have a certain number of people, but the country through the National Council for Population gives the correct information to people so that they can choose, they can make their informed choices. Jalub Director mar duol mar National Council for Population and Development Michael Oruru wacho ne gigeto neno ni kwan nyithindo ma miyo ka miyo bedo e piny Kenya koro bedo marom kod kwan ji ma wito ngimagi e piny Kenya menata malo 2.1. The next 5 years we are hoping that we are looking to 2 children per household, per family, and which actually translates what we call a replacement ratio of population. County ma Migori achiel kuom counties e piny Kenya ma pod miyo ka miyo nyuolo nyithindo mathoth e ata malo 5 mabende nyiso ni kuom miyo ka miyo nyuolo nyithindo 5 e county ma Migori kwan man malo ka ipimo kod mano mar piny Kenya mangima ma en 3. E okang' mar chopo lekni, Oruru wacho ne gidhi nyime kod tiyo machiegni kod migepe mopogore opogore ma oting'o kanisni mane ni oganda opuonji ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito kendo bende ok chiw pek ne piny owacho. The average number of children per woman is 5, which is above the average. Ng'ato ka ng'ato yie mondo nyuol nyithindo moromo rito monyalo miyo somo, monyalo miyo afya maber. E kaunti ma Migori duol mar National Council for Population and Development orego mag kanisni ma ong'ere kaka Faith to Action mar chwalo ote ne oganda mondo nyuol kwan nyithindo go ma ginyalo rito makare. Muma kama support wach mar komo nyuol onge to wadonje wach ni nikech wach ni nyithindwa gi ka ok wanyal rito gi to wan joma richo e mokalo. Komo nyuol en gima ber nikech omiyo ugo kwan gi nyathi mokaw mokwongo, nyathi modhi kaw mar 2 en gima ber. Onge haja ibed gi nyithindo kata par mabe ok ukomo uyudo gi ayuda oyaye to gidwa thagou, onge fees ka. Bishop Dr. Bayo Elfas mar rogni mar jodolo ma ong'ere kaka Faith to Action wach ni kanisa nitiere kod ting' maduong' mar puonjo oganda ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito mayot. Wach ma kama osir kod Pastor David Odek mane wane oganda mathoth pod luor komo nyuol nikech pok gido ler malong'o ka otenre kod yorego mag komo nyuol. Mondo dichuo bed maful en dichuo manyalo rito jogene, to dhako bende kik bed goalkeeper. Goalkeeper en orito dala ni mokel emochamo, mokel emomako. Wadwaro mon mondo wuog oko mondo gimbe giti. Pile kod pile ka ng'ato koso gimiluongo ni ng'eyo to gimoro amora mikone to onyalo neno mana ni mano en gima taro. Miyo wachung' mondo mi wapuonj motegno mondo ng'ato nyuol kaluwore gi kiwango monyalo rito. Joten kanisi wacho ni sani jonyuol mathoth nitie kod pek e rito nyithindo kata mana sikunde bende kwan nyithindo koro thoth malo jopuonj. Nyithindo pong'o sikul to sama gipong'o sikul no jopuonj manyalo puonj gi resho ok chalre. Ng'ato nigi nyathi e ot modhuro to chiemo monyalo pidho gi godo onge. Piny owacho tiyo kod kwan mar oganda e yore mathoth ma oting'o mano ma keto omenda ni chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori.